Kwaya seatenya e kaunti ma Homa Bay kama jo hand bao matiyo machiegni kod chiro ma soko mjinga e boma ma Homa Bay ywak ne gintiere kod luoro mar gamo tuoche mag nyaldiema kaluwore gi barruok mar dag minyaga masani keyo pi molil e kar gi mar ohala. Giywak ni pi mochido ne ochako mol kanyo wuok tich juma mokalo. Johala go kotane kod jakom ma ok wagero koni dag minyaga no osebedo kabarore kinde ka kinde kendo rocho chenro mag ohala. Koro sida mango sewage moro osebedo ka inyowa ka ndalo ka ndalo ka koth ochwe matin to mol. Koro sani ncho chako mol chieng' Sunday nyaka kawuono. Ne wan gi welo ka ne wadak maber, ne wachiemo maber. To sani gik ma kata wendo moro lema kata jok ma uso negi yien ka ok nyal madho kata soda nikech sewage thingo ma ok wanyal. Koro akwayo jatelo mochung' ne sewer line kata mochung' ne water gikonywa mondo mi Homa Bay obed maler kaka ne welo wewa. Imetuadhiri katika wateja wetu wanapoingia mali hapa waweza kununua bidhaa kwa sababu harufu inanuka hapa hivi inazuia wasiingie. So kuanzia Jumatatu hatujauza hapa vizuri kwa sababu ya uchafu. Kwa pangeomba gavana wetu popote alipo na wanasimamia mambo ya afya watusaidie ili kwamba sisi pia tupate afya yetu kwa nzuri. En kama jitime ohala mopogore opogore. Koro wakwayo sirkal mantie county government kokadho kuom ginene waziri mare mondo ging'inwa wach mar sewage manego e paya kani. Paya kanyicha ka president obire tiyudo ka samoro ka koro welo osedhi to wan kaka jopiny koro ok wabe treated maber.